ni koro idhi chak dadhogi mondo koro oyud jatelo manyien mar okwach kich. Odhi chalo ng'ama chalo nade koro? Karango malong'o to aneno ka Kinoti ne otiyo maber, kendo nyo en gi huma malach ei pacho ka to kata oko mar Kenya. Aparo ni ng'at madwa kawo komeno nyaka ridre motegno. Gima ok wadwar as a country en ni ka iwuok e ofis tadonjo takawo ofis no aduoko piny moingo kama nikele. Koro namba 1 wadwaro ni sama jogi dhi timo recruitment, ang'eyo ni gidhi chako dayo dho ji 10 magise shortlist gi. Onengo namba 1 gimonengo gi maintain en ni wakawo ng'at ma biro maintain ofis no kanyo kata biro chore malo moingo kama ne entie no. To kik wakawo ng'ata ng'ata ma nitiere sign mora mora manyiso ni onyalo duoko ofis no piny, either kuom sura kata kuom tich ma tiyore oko kanyo. Nikech nitie waseneno ofise mang'eny mag sirikal ka jomoko donje ofis to ofis no nengo ne dok piny moingo kama no donjo ka